Ndong ambaye pia wanahiga gin bende warwako gika. Nao pia tunawakaribisha. Kaka na wacho kwa dwe jimangenye sanduk. Kwa jinsi tulivyosema tutaki watu wengi pale kwa sanduku. Koro wako kwani kisane no body. Tunaomba ukishaona mwili tikalo tibiro ibet. Unapita tu na unakuja unaketi. Security mekwa. Security wetu. Wakwayo. Tunawahomba. Dignitaries te. Wakwa nukele tent makoni. Na wahomba mualete hapa kwenye hema kuu huku. Oche wagimerewa. Pamoja na mawifi wetu. Nyiwendewa. Pamoja na hawa mama Bende wetu. Wakwa nutere tent makoni. Nanyi pia tunawaomba mualekeze kwenye hema hili. Kokin security tichunge direkacha. Kama we sio mlinda Wakwa uo. Usikatoke. Na ratiba yanaendelea. Nejogo jinsi ilivyopangwa. Tumeshawaona Comrade wa Seneno na tumejua mmekuja kusindikiza Albert. Wangeyo nusebiro mondo muko Albert. Tunaomba mtulie. Wakwa mondo ubedjo mobolore. Tumeshawaona sana. Nikech wa Seneno wainya. Naona mmewakilishwa vizuri. Waneno kose ruaku maber. Sasa msikwe na wasiwasi. Koro kikubergi wasiwasi. Tunaomba tu utulivu kila mahali. Wakwa mondo kuyo bedi kamora mora. Na kwa sababu tuko katika shule ya serikali, nikechwane sikul mar serikal, nitachukua fursa hii ili niweze kukaribisha mwalimu mkuu wa shule hii. Abiro kawo thuolo ni mar rwako japuonj maduong' mar skundni, ili aweze kutualika hapa mondo mi orwakwa kae rasmi e yo mauyanga. Nimetangaza vyo ambao tumeleta hapa. Aselando chope mwakelo ka. Ila sijatangaza zile za shule kwa sababu mwalimu mkuu ndiye anajua. Toka aselando mag school nikech japuonj maduong' emong'eyo. Kwa hivyo Head teacher Nyawango Primary Comprehensive School tafadhali. Japuonj maduong' mar sikul mar Nyawango. Tafadhali head teacher Nyawango Comprehensive School. Wakwayo japuonj maduong' mar Nyawango Primary School. Anapofika hapa kochopo, naomba wale mababa ya Albert tafadhali. Akwayo wuone Albert. Kujeni mkaribishe wageni nyumbani. Biuru mondo rwako elo dala. Karibu sana mwalimu. Rwake nya japuonj. Akaw thuolo makende.
Nachukua fursa ya kipekee Mwararwak ji duto mosabiro ili nikaribishe wote ambao wamefika. kendo bed thuolo ahinya. Mjihisi mko huru sana. Compound ni maru kawuono. Ili uwanja ni lenu siku ya leo. Kik ubed gi chandruok moro amora. Msihofie chochote. Ka dipo ni un gi chandruok moro, Kama mna tatizo yoyote, nitie komiti ma chano chenro ni. kuna kamiti ambayo ilisimamia haya mipango. Ibiro neno ka gin gi tag, Utaona wana tag, gibiro konyi gimidwarono. watakusaidia kwa kila ambao unataka. Adana wach ni wan gi kuonde konyruok. Nataka niwaambie tuna pahali pa kujisaidia. Bada mwalo ka, Kwenye mkono wangu wa huku chini wan gi dhoudi 6 tuna milango 6 ma joma mine duto te ambao wanawake wote biro tiyo gi dhoudi makoni. watatumia hiyo mlango. Tung koni but gate kocha, Huku kando ya lango kuu wan gi dhoudi 7 tunayo lango 7. mago joma chuo duto te biro tiyo godo. Wanaume wote watatumia. Kok kamano to Nyasaye mondo obed e nyasi ni Kama sio hivyo, Mungu akuwe kwenye ili sherehe. machiegni. Karibuni. Haya, tafadhali. Wakwayo. Tunaomba kama umeshawasili hapa, Wakwayo ni kisochopoka. kwa sababu ni matanga kubwa Nikech enliel maduong. na tuko na viongozi tofauti kutoka maeneo tofauti. Wan gi jotelo madongo mwakuni mopogore opogore. Tunaomba ya kwamba Wakwayo niya utafute mahali pa kukaa, imanya kar bedo. na wale wageni ambao tumewaheshimu zaidi To gi wendo mwaluora ahinya. watakaa huku jukwani. Wabiro rwakogi hema maduong' koni. Kumbuka ya kwamba leo ni siku ya kanisa, Parni kawuono en chieng' kanisa. na kipindi hiki tutaachia watu wa kanisa pia. To thuolo ni wabiro wene jo kanisa. Kwa hivyo hatutaki kuchukua muda sana. Koro kuom mano ok wadwa ni wakaw nafas ahinya. Tunaomba Wakwayo wababa wa Albert, ni wuone Albert. tafadhali mkuje hapa mbele Wasayo ni mondo ubi mbele ka. ili mmoja aongee kwa niaba ya wengine. Mondo achiel kuomu owuo e lo jomamoko. Wamama wa Albert pia Mine Albert te. tunaomba pia mkuje karibu. Un be wakwayo mondo jiwaru machiegni. Bibi ama nyanya ya Albert, Da Albert. upande wa baba Kwa yo kawuon mare. na upande wa mama, To gi makane mage. tunaomba ukue karibu Umbe ubed machiegni. ili uweze kusema machache kuhusu Albert. Mondo wach machuok e wi wadwa Albert. Hapo awali nimeshatangaza ya kwamba Chien kanyo naselando niya tutapatia Oche tutapatia wale wifi pia nafasi ya kuongea, na thuolo mar wuoyo. lakini wataangalia mmoja kati yao To gibiro manyo mana ng'ato achiel e diergi ili aweze kuongea kwa niaba ya wengine. mondo wuo e lo jomamoko. Tunaomba Jacqueline, tafadhali ona baba ya Albert. Wakwayo nyaminwa Jacqueline temine wuon Albert. Jacqueline, tafadhali tunaomba uone baba Albert. Jacqueline kama intie ne wuon Albert. Kama wale ambao wameshakula, tafadhali tunaomba ya kwamba uchukue nafasi yako. Jomosechiemo duto wakwayo ni kaw thuolo ni. Aya, pia marafiki ya Albert Friends of Albert osiepene. tutawapatia nafasi. Wabiro miyo thuolo. Pumwani University, Jomoa Pwani. Pwani University tutawapatia nafasi. Jomoa Pwani University wabiro miyo thuolo.
Tutahakikisha ya kwamba mmoja ameongea kwa niaba ya wengine. Wabiro ng'iyo ni ng'at achiel owuoyo kuom eloge. Wageni kutoka Kilifi, Welo moa Kilifi, mmoja ataongea kwa niaba ya wengine. ng'at achiel biro wuoyo elo jomamoko. Wageni kutoka Malindi, Welo be moa Malindi, pia mmoja ataongea kwa niaba ya wengine. wageno na achiel kuomgi biro wuoyo elo jomamoko. Na tunaomba ya kwamba mjitayarishe mahali mpo, To wakwayo ni mondo uikru kamoro amora ma untie, kwa sababu pengine mtakuja hapa karibuni tu. nikech samoro ubiro kama chiegni. Ya Oche kutoka Kabuoch, Wale wageni wetu kutoka Kabuoch, Bondo Sakwa, Bondo Sakwa, Konyango, pamoja na Konyango, Kamae, Nyakach. Nyakach. Tafadhali tunaomba mkuwe karibu pia. Nanyi pia tunawasihi mondo ubed machiegni. Mababa ya Albert tafadhali, sijawaona hapa. Uone Albert yo mobolore pok waneno uka. Baba ya Albert. Uon Albert. Kama unajiita mbaba wa Albert tafadhali, Kiluongori ni uon Albert, kuja tu hapa mbele. bia mbele ka. Mama Miyo wa mama wa Albert, mine te mag Albert, tunaomba mkuje tu hapa mbele. wakwayo mondo ubi mbele ka. Haya, friends wa Albert, Marafiki za Albert kutoka maeneo tofauti, mawuok kuonde mopogore opogore. marafiki kutoka Malindi tafadhali tunaomba mkuje hapa jukwaa. Osiepe Albert duto temo wa Malindi wakwa mondo ubi e wiye ka. Wale ambao wametoka Kilifi, To gi jomo wa Kilifi, Pumwani, Pwani University, jomo wa Pwani School maduong', tafadhali mkuje hapa mbele wakwayo mondo ubi mbele ka ili tuweze kuwapatia nafasi. mondo wamiu thuolo. Kumbuka saa hizi ukikuja tunaweza kupatia hata dakika moja sasa. Parni sani kibiro to wabiro miyi thuolo ahinya mang'eny. Na utakuja baadaye nitakupatia nusu ya dakika. To kibiro seche mabiro mbele kanyo wabiro miyi saa machuok. Kama unajua unajiita rafiki ya Albert tafadhali. King'eni luongori kaka osiep Albert, ama marafiki wa baba Albert ama mama Albert tafadhali. kata osiep moro amora mar min Albert, wuon Albert kata jaode, muweze kusema machache kuhusu Albert. en thuolo maru mondo wach machuok ewi owadu Albert. Aya, karibu sana timu Malindi. Warwako ahinya jo Malindi. Nitaomba mmoja aongee kwa niaba ya wengine. Adwa ni ng'at achiel owuo elo jomamoko. Karibuni sana. Orwako ahinya. Okay, kwa jina naitwa Steven Opio. Mimi ni kijana kutoka Malindi na mimi ni mwakilishi wa Governor Gideon Maitha Mung'aro. An nyinga Gideon Maitha Mung'aro. Hapana. Kwa Sorry. jina naitwa Steven Opio. Gi nyinga iluonga ni Steven Opio. Nimekuja kuwakilisha gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro. Abiro mondo achung' elo gavana marwa kako sewachono. Gavana wetu juzi alifelewa na babake. Gavana marwa wuon mare nonindo. Lakini hata kama alikuwa bado hajakuwa vizuri, to kata kane pok obedo maber, aliamua kutuleta hapa. Tuko hapa watu 50. Nong'ado mondo kelwa ka wan ka ji 50 kuja kuomboleza na nyinyi. Mondo wabi waku kodu. Ojwang ni jirani yangu kule sehemu za Malindi. Ojwang nen jiranda Malindi kucho. Sehemu za Ganda. Kamiluongo ni Ganda. Ojwang alikuwa kijana mpole. Ojwang nen wuoyi mobolore. Tena alikuwa ni kijana shupavu. Kendo wuoyi majachir. Tumepoteza kijana ambao tulingemtegemea hapo mbele. Wawito wuoyi mane wageno kuome ahinya mbele kae. Mimi niko na jambo moja tu naomba kusema. An gi wach achiel madakwa mondo wachi. Mimi ni mmoja wale wanasiasa wadogo. An achiel kuom josiasa matindo. Natafuta kiti ya Malindi Town Ward. Amanyo kom mar MCA mar Malindi. Lakini nataka niombe serikali yetu wawache kuua vijana wetu. Takwayo serikal marwa owe nego jende matindo.
tutakuwa na human crisis wabiro bedo gi thoge mang'eny mag ji ikiwa tutakuwa hatuna vijana wa kesho. Ka wabiro bedo ni waonge joma tindo kiny. Kwa hivyo watu wako Kwanyo, nimeleta rambirambi za Maitha Mung'aro. Kumana kelo rambirambi Maitha Mung'aro. Amewapa pole Ogonu mos ainya. Na amesema yuko na nyinyi katika huu msiba. Owacho ni en kodu epekni. Kwa sababu mimi ni mtu wenu natoka Semzo Yugis, lakini nimekuja na hawa Giriama, ningeomba mmoja tu aongee at least ni to balance. To nikech anjadala akwa ni Jagiriama chiel mondo wuo. Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Kwa majina najulikana kama Hilda Hare. Ginyinga iluonga ni Hilda Hare. Kutoka Malindi. Awuok Malindi. Sehemu za Furunzi. Kama iluonga ni Furunzi. Tuko hapa kwa ajili ya kuomboleza. Wan ka mondo mi waku. Futa machozi. Mondo wayue pi wang'. Baba yetu. Wuonwa. Baba Ojwang. Wuon Ojwang. Jirani yetu. En jirani. Ni rafiki yetu. Kendo en osiepwa. Ni baba yetu. Kendo en wuonwa. Na pia ni mwenye nyumba, sisi ni wapangaji. Kendo en wuon ot, wan joma odeso ot. Ninayo huzuni kubwa. An gi kuyo mang'eny. Kwa ajili ya Albert. Kuom Albert. Jina maarufu kama Omondi. Kendo nying mong'ere godo ahinya en Omondi. Kabla hajashikwa. Kapok nomake. Kama 2 hours. Motelo ne seche tuliongea pamoja. Ne wawuoyo. Na baada ya hapo. Bang' mano. Baba akanipigia simu. Wuon mare nogochona. Tukamwambia Omondi ameshikwa. Okonwa no Omondi omake. Tumekuja kulia na baba. Wasebiro mondo na Omondi kama rafiki yetu. Ogo Omondi kaka osiepga. Kama rafiki. To kendo kaka osiep. Tunalia sana. Osiepe wayuak ahinya. Tuna huzuni sana. Wan gi kuyo mang'eny. Tunasema mama pole. Wawacho ni mama mos ahinya. Baba pole sana. Baba mos ahinya. Dadangu uliyeachwa pole. Kendo nyaminwa mosewe bende. Mtoto wangu mdogo kijana pole sana. Kendo nyathiwa matin imbe wagoni mos. Familia yote iwe pole. Familia duto wagoni mos. From Malindi tumekuja kulia na nyinyi. Ne kwa wuok Malindi wabiro mondo wakukodu. Asanteni sana kwa ajili ya kutukaribisha vizuri. Erokamano nikech rwako maber murwako. Huu rafiki utaendelea, haitakuwa basi tu kwa sababu ya Omondi. Wang'eyo ni osiepni biro dhi mbele ok biro nikech Mungu awabariki. Mana mago to Nyasaye madigwedhu. Asante sana team Malindi. Erokamano ahinya joma wuok Malindi. Kama mnavyojua kakung'eyo hii maeneo tunaita Kokwanyo. Gweng'ni iluongo ni Kokwanyo. Na Kokwanyo pia ndiyo republic ya pili after Kenya Republic. Na Kokwanyo piny maduong' bang' piny maduong' mar Kenya. Sasa wageni ambao wameshafika wote. Kuom mano welo duto mosechopo. Nimewakaribisha sana. Warwako ahinya. Albert hakuwa tu Albert peke yake. Albert nokena Albert kaka eno. Na pia Albert alikuwa mwalimu ambaye amehitimu. To ne en japuonj mosomo puonj. Ili kuhakikisha hii mondo miyo wadhi mae kuna timu ambayo imetoka nitiere kikundi Taita Taveta. Mowuok Taita Taveta. Colleagues wa Albert tafadhali. Jo Albert kuye. Wale ambao walikuwa nafanya kazi na Albert. Jomane tiyo gi Albert. Mmekaribishwa sana. Orwako ahinya. Na tutawapatia nafasi. Wabiro miyo thuolo. Tutawapatia watu wawili. Wabiro miyo ji ariyo kuomu. Waweze kusema machache kuhusu Albert. Mondo miyo giwach machuok kuom Albert. Karibuni sana. Orwako ahinya. Asante sana. Erokamano ahinya. Basi kwa hitifaki zote ambazo zimewekwa siku ya leo. Kuom chenro duto mochan kawuono. Sisi ni walimu kutoka kaunti ya Taita na Taveta. Wan jopuonje mowuok Taita Taveta. Pale ambapo mwalimu Albert Ojwang alikuwa anafundisha. Kama japuonj Albert Ojwang ne puonje. Shule ambayo alifundisha peke yake katika kaunti katika school manopuonje kende county wa. Shule hiyo ilikuwa inaitwa Kituma Boys. School no niluongo ni Kituma Boys. Basi siku hii ya leo kumano dichieng' kawuono tumeleta risala wakelo kuyo marwa na rambi rambi to kaachiel gi lit
za walimu wote wa Taita na Taveta, mag jopuonje duto mawuok Taita Taveta, county government ya Taita na Taveta, serikal mar Taita Taveta, wananchi wote wa Taita na Taveta, to gi jopiny te ma Taita Taveta, wameleta pole zenu zote. Gikelo mos margi te. Tumeleta pole na pole sana. Wakelo mos kendo mos ahinya. Aliye mbele yenu ni mwalimu pia. Manie nyimu ni ambe an japuonj. Mwalimu Ismail Omoke Kongo. Japuonj miluongo ni Ismail Omoke Kongo. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kuom ng'wono mar Nyasaye, pia ni katibu wa chama cha KUPPET. To ene jachung' mar riwruok mar jo KUPPET katika jimbo letu la Taita na Taveta. Riwruok mar joma wuok Taveta. Kweli kifo ni kitu kizee sana. En adier ni tho en gima lit. Wewe. Endelea tu, endelea. Kifo ni kitu kizee sana. Tho en gima lich ahinya. Lakini pale ambapo kinatokea, to kamora mora matho wuokie, kinakuwa kitu kigeni. Obedo gima nyien. Basi hili jambo tunalijua ni zito sana. Wang'eyo ni wachni en wach mapek. Na sisi pale ambapo tumetoka, to kuno mano mwa ae, tuko na slogan yetu. Wan kod wachwa moro. Tuko na slogan yetu. Wan kod wachwa moro. Ukiona imeandikwa katika t-shirt zetu. Kineno to ndike t-shirts mawagi. Kuwa Alfred hakuwa mwalimu peke yake. Ni Albert no kenaina japuonj kende. He was a colleague. Nene en achiel kodwa. He was our brother. Nene en owadwa. And he was our friend. To bende nene en osiepwa. Even though he was killed. Kata kamano nonegi. But from Taita Taveta we say. To wan Taita Taveta wawacho kama. Long live the spirit. Long live the spirit of Mwalimu Albert Ojwang. Long live the spirit of Mwalimu Albert Ojwang. Chuny mar Ojwang mondo dag higni mang'eny kendo dag higni manyaka chieng'. So even though he was taken from us, kata no se kawe kuomwa kamano, but deep down our heart, to e chunywa ma iye, he's still alive. Wawinjo ka ongima. Na pia tukigeuka katika migongo yetu tuwe na alama. To bende kwa lokre e ng'ewa kama. Ambayo inasema let us have justice. Bawacho donego wabed gi ratiro. We want justice to be served. Wadwaro mondo wane ratiro. Justice has been delayed for way too long. Waneno ka ratiro marwa osebudho kuom ndalo mang'eny. And justice delayed. To ratiro mano mobudho is justice denied. En ratiro mano motuonwa. We want this case to be prosecuted very fast. Wadwaro mondo case ni mondo otim mapiyo. And all those who are involved, to jogo duto manene ohusiana kod case ni, from giving an instruction, chakruok mar nyiso ni mamo no tim, to executing it, to nyaka chop mare, they should be prosecuted. Onego twegi. And when they are taken to court, to ka kendo tergi e court, and in prison, kendo e jela, we request that they brought to Manyani, kwayo mondo kelgi Manyani, or Shimolatewa, kata Shimolatewa, where we will be paying them a visit. Ma wabiro bedo kwalimo gi, na tuwasalimie huko ndani. Kendo bende wamoso gi e yie kuro. As we are here, kaka wantiere ka, I want to give a teacher who they taught with Mwalimu Albert Ojwang. Adwaro mondo mi japuonj mano mano puonjo gi Albert Ojwang. Pia lete risala na rambirambi mondo za en bende Albert okel Ojwang. kuyo mare dakika 2 kende. Thank you so much. Erokamano ahinya. From Kituma. Kawa a Kituma. Where Albert taught last. Kanyo mane Albert opuonje mogik. And on behalf of the board of management. Kuom niaba mar board mar management mar school. And also the students he taught theory and history. Nyithindo mago mono puonjo theory kachiel gi history. We say we are very sorry. Wadwa mondo wago mos marwa. To the family. Ni familia. And we wish you all the best. Kendo wakwayo nu kwe manyaka chieng'. It may not be easy for you to recover very fast. Ok yot mondo uchang mapiyo. But upon justice. Lakini adwaro mondo awachni kuom ratiro. All shall be well. Gik moko biro bedo maber. Thank you so much. Erokamano ahinya. Asante sana. Erokamano ahinya.
colleagues kutoka Taita Taveta. Jo wete wa Taita Taveta. Tumeshukuru sana kuomboleza na sisi. Wagoero kamano kuom ywak kamoro achiel kodwa. Nitachukua fursa hii Adwa mondo akaw thuolo makende ili niweze kukaribisha President of Mawego National Polytechnic. mondo arwak President mar Mawego Polytechnic, President Rais. Tumewaona hapo. Waneno ukanyo. Tunaomba mtulie. Wagombo mondo ubed gi kwe. Tutampatia nafasi ili aongee kwa niaba yenu. Wabiro miye thuolo mondo uwuo karu. Na kama mnavyojua hapo, To kaka ung'eyo kanyo, Albert alikuwa mwalimu. Albert nene en japuonj. Na licha ya kuwa mwalimu pia, To kar bedo japuonj bende, alikuwa mwandishi hodari na mhariri. nene en jal ma jandiko mathiring'inyi. Kwa hivyo hapa tuko na bloggers. Emomiyo kae wan kod bloggers. We call them international bloggers. Wawacho ni jondiko mong'ere piny ngima. Tunaomba mkaribie karibu. Wakwayo mondo sudu machiegni. Ili watu wako Kwanyo Kakelo wawaone. Mondo joko Kwanyo Kakelo mondo neu. Hawa ni waandishi hodari. Magi jondiko mathiring'inyi. Tena wahariri. Kendo jomong'ere wach mar ndiko. Hawataongea wote lakini nitapatia wawili waongee kwa niaba yao. Gibi wuoyo giduto to ng'ata ji ariyo mabiro wuoyo. Kwa hivyo karibuni sana international bloggers. Karibuni jondiko mar piny ngima. To all the protocols observed, Ni jok moluor duto te. asanteni kutukaribisha huku Homa Bay. Erokamano kuom rwakowa e dala mar Homa Bay ka. As we stand here, Kaka wachung' ka wan duto, sisi ni the social media influencers. wan jo social media. And before niongee sana, nataka kupea one of the representatives wa Nairobi To kapok awuoyo adwaro mondo ami jalno mochung'nwa bende mani Nairobi aongee, alafu ndo nitaongea. mondo wachie eka bende aduoga wuo. Habari zenu waombolezaji wote. Amboso joma jo kuyo duto. Vijana wenzangu ambao mko hapa, habari zenu. Rawere amoso Tunashukuru sana kwa kuja hapa kuungana na sisi na wagoero kamano kuom biro ka mondo wariwre kodu. Walio hapa mbele yenu ni bloggers kutoka kaunti ya Nairobi. Joma nie nyimu kae gin bloggers mowuok e pinywa mar Nairobi. Ambapo Albert alikuwa memba wetu shupavu sana. Ma Albert nene na achiel kuomwa mathiring'inyi miwuoro. Tunahuzunika sana tumempoteza mwenzetu. Wan gi kuyo nikech wawita achiel kuomwa. Na licha ya kumpoteza mwenzetu, kata kamano kuom wito osiepwa, nina wito mmoja kwenu. An gi wach moro kodu. Yale ambayo mnatenda Mungu anaona. Gik mago duto mutimo Nyasaye me polo neno. Ipo siku sauti zetu zitasikika. Nitiere chieng' moro ma duondewa ibiro winji. Najua kuna wale viongozi ambao wana support yale ambayo vijana tunafanya. Ang'e ni nitiere jodongwa moko moyie kuom gigo mwatimo. Na wanahabari tunaomba muwafikishie ujumbe huu. Kendo bende ging'eyo ni wadwaro mondo wachni mondo chopnigi. Tunachotaka ni justice to every fallen Kenyan. Gima wadwaro en ratiro ni ja Kenya mora mora mosetho. Ukatili si suluhisho. Anjao ok en loso gimoro. Hatuwezi uliwa sisi wote ndio tupate solution. Ok binegwa duto eka ratiro yudre. Leo ni Albert, kesho ni mimi. Albert kinyanan. Lakini bado tuna tatizo ambalo linafaa kushughulikiwa. To kata kamano pod wan gi chandruok mwadwaro mondo owuoe. Kwa hivyo wale wote tulio hapa nawaomba tuomboleze Albert kwa utaratibu sana. Emomiyo wan duto temo wan ka wadwaro mondo waywag Albert gi kwe miwuoro. Na wale viongozi wote ambao wanatusupport. To jo tendwa duto majokorwa. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wote ambao wanatusupport, nawashukuru sana sana. Gavana wa Nairobi Sakaja kaachiel gi ji duto wagonu erokamano ahinya. Muendelee kutushikilia na muendelee kutuongoza. Asante. Meduru makowa kwadhi kamano, erokamano uru. Habari zenu, my name is Kwamboka Beverly. Amboso unyinga en Kwamboka Beverly.
Mine is to call out IPOA and DCI. Ana luongo IPOA gi DCI. They are obstructing justice for Albert. Nikeche gidino nwara tiro mar Albert. And mine is to say arrest the complainant is obstructing justice. Awacho mondo tue jogo modino nwara tiro. You can't kill us all. Okubinego wawaduto. We will continue calling out the government. Wabiro luongo sirikal. Justice for Albert. Mondo ratiro ni Albert. You can't kill us and lead us. Okubi hinyo watu udwaro mondo utelnwa. And to Albert usilale. To Albert adwaro mondo akoni ni kikinindi. Hound them to death. Donj kodgi nyaka kar tho. The day Albert alidedi, the previous day. Odiochieng mano ma Albert nothoe. Tulikuwa tumeambiwa na one of us nonyiswa kachiel kodwa that Albert ameshikwa. Ni Albert osemaki. So the very day emomiyo odiochieng no tukapiga simu. Ne wago simo. I personally called Albert. Ana wuon nago sim ni Albert. Albert akaniambia. Albert nonyisa kama anapelekwa Central Police Station, twende Central. Itere Central Police Station mondo wan bende waluwe. The next day we were to go to see him. Odiochieng maluwe nonego wadhi wanene. The next morning, okinyi no, that was on a Sunday, manene en Jumapil, tukaambiwa na one of us that Albert amepass. Nonyiswa gachiel kuomwa ni Albert osetho. So this is to the police and the president. My en wach ni police kachiel kod president mar Kenya. Time yenye Ruto alikuwa na campaign alikuwa amesema kutakuwa na extrajudicial killings. Ekinde mano manene Ruto campaign nokoni nek maro yumo knobedie. Right now one of us amelala juu ya extrajudicial killings. Ekinde ni achiel kuomwa nindo nikeche nek maro yuma. We just want to the system to work for us. Wadwaro mondo gik moko tirenwa. They can't kill of us. Okinyal negowa. Na tunataka tushirikiane nao ndo to make Kenya a better place. To wadwaro mondo wabed achiel kodgi mondo Kenya obed maber. And police brutality should stop. Wadwaro ni nek maro yumo mawuok kwa polise mondo ochung. And to Albert's family. To kuom family mar Albert. I just ask God that he may comfort you. Akwayo mondo Nyasaye omiu kwe manyaka chieng. May Albert's soul rest in peace. Chuny Albert mondo kwe. Asanteni sana the international bloggers. Asante sana. Tumeshukuru sana. It is well. It is well. Asante. Nachukua fursa hii ili niweze kukaribisha Akao thuolo ni mondo arwaki marafiki wengine wa Albert osiepe moko mag Albert ambao pengine wameachwa nje. Manyalo bedo ni owe oko. Pwani University. Pwani University. Haya tafadhali Mawego National Polytechnic. Mawego National Polytechnic. Tunawaona. Waneno. Tunaomba President of Mawego National Polytechnic. Rais mar Mawego Polytechnic. Na naibu wake. Jatelo gi jalupne. President of Mawego National Polytechnic. Jatelo mar Mawego Polytechnic. Na naibu wa President wa Mawego National Polytechnic. Gi jalupne. Tafadhali tunaomba mkaribia hapa. Wakwayo umondo ubi. Kama karibu sana rais, karibu sana. Comrades high! Comrades high! Comrades high!
Asante. Erokamano. Haya, wacha nipe deputy waambie kitu. Monda mija Alafu ndio lupuna mondo nisamarize. Sawa? kawachi. Comrades, power! Comrades power. Power! We are here highly briefed as a people Wan tiere ka wan gi kuyo malich ahinya kaka jomobiro for the brutal killing of our comrade, e tho mar nek mar achiel kuomwa, a youthful servant of the country. ojana mano mar piny mzima. As an institution, Kaka college, even though we had promised early to uphold peace, kata kamano ni wachiko ni wabiro rito kwe. but again we have to call for justice. To kata kamano wadwaro mondo waluong ratiro. For if we forsake justice, how will we have peace? Nikeche ka wawe ratiro, ere kaka wanyalo bedo gi kwe. So we have to stand, even though whatever it may cost us, Emomiyo wadwaro ni wachung kata rach manade. for the thank you so much. Erokamano guru. So fellow friends, everybody who has come here from the Mawego National Polytechnic, Osiepena duto, ji duto temo biro, jo polytechnic duto, the university present Pwani, university manitiere Pwani, the alumni from different institutions, jogo not osomo kun mopogore opogore, the activist society. jogo ma tete aniratiro marwa. We are together with you in this war. Wadwaro mondo wanyisi ni wanachiel kodu e ng'wejni. But we are calling for patience from the comrades. Wadwaro mondo wakwa kwe makende kuom jowetewa. But we cannot forget to call out Ramogi TV To kwanyal tamre makwa wuoyo kuom Ramogi TV. for misinformation that was spread all over. Kuom wach mano manyo land e piny ngima. We are an institution of peace. Wan college mano mar kwe. The chaotic scene that was witnessed yesterday, Gimano manyo ne nyoro odiochieng' manyoro. you cannot single it out to the Okwanyal institution. kete ni achiel kende. So for now, allow me welcome the president, but we must uphold peace and equally Kinde ni we must urarwak uphold president to justice. yiena uru mondo aluong president marwa. Welcome. Welcome. Haya, comrades, hello. Comrades, hello. Hello. Yes, this is Ephraim Odhiambo Were, Mael Ephraim Odhiambo Were, the president of the Mawego National Polytechnic. President Mar Mawego National Polytechnic. 2025-2026. 2025-2026. Father ka father. Baba kababa. Yes, sasa Koro. we are here to mourn our brother. Wabiro mondo waku tomar wadwa Albert. And on behalf of the Mawego fraternity, To kwa niaba mar Mawego fraternity. we are promising you people that we've been peaceful. Wadwaro mondo wanyisi ni wabiro bedo gi kwe makende. We've been peaceful since this began. Wasebedo gi kwe nyaka wachni ne chakre. And we are ready to be peaceful until it ends. Wadwaro mondo wabed gi kwe nyakorum. We are promising the family and the nation at large Wadwaro mondo wanyise familia kachiel gi piny ngima that we are peaceful. ni wan gi kwe. We've maintained peace. Wasebedo gi kwe. And we are going to maintain peace. Bende pod wabiro bedo gi The kwe. news that went viral from Ramogi TV Wach mano manyo landre Ramogi TV. that Mawego students participated in the burning down the police station Ni jo Mawego nyo wang'o police station. is a lie. Mano en miriambo I produced makende. a memo. Abiro ndiko memo. I produced a memo at 6 p.m. yesterday Nyase ndiko memo sa 12 okinyi. condemning the action that was taken by the Ramogi TV to give out false Kawacho allegations. wachno manyo wuok e Ramogi. So, I want to make it clear to the whole nation that the students of the Mawego National Polytechnic were peaceful. Emomiyo adwaro wach ni jo Mawego National Polytechnic nyo nigi kwe. And most of us were on examination room. To ng'enywa nyo nitiere katimo penj margi. So that was a lie. Mano nyo en miriambo. Allow me at this point to welcome all the comrades from all over this nation. Yiena uru mondo aluong osiepewa duto e piny mangima. I know we have various presidents of different institutions amongst
us, wangeni wan gi jotelo mag institutions e kindwa ka. feel most welcomed. Winjuru ka un thuolo. And feel most welcomed. Winjuru ka un To thuolo. the family, To the ni familia. we are you're one of us. Wan achiel kodu kuom yuago achiel kodwa. To the Gen Zs, Ni Gen Zs. as I have said earlier, Kaka nasewacho mokwongo. we have a life to keep. Wan gi ngima mwadwaro mondo wadagi. We have a nation to build. Wan gi piny mwadwaro mondo wager. And we have a tomorrow to see. Wan gi kiny mwadwaro mondo Let wane. us remain peaceful. Wabed kod kwe. Even if we are fighting for justice, Kata wagore ni ratiro let marwa. us fight for justice on a peaceful way. Wagore ni ratiro e yo mokwe. To the relevant authorities, Ni jotelo manitiere. I know that we are going to lay Albert to rest today. Ang'e ni kawuono ang' wanaket Albert mondo odhi kare manyaka chieng'. But the process of looking for justice, let it not end today. To wach mar dwaro ratiro kik rum kawuono. Let us do all the legal processes required Walu ratiro mago monego lu. to ensure that the family got justice. Mondo ne ni family obedo kod ratiro. Otherwise, allow me welcome each and everyone to this place. Arwako All the duto comrades, osiepewa duto. all the Gen Zs, Gen Zs duto. let us remain peaceful. Wabed kod Let kwe. us remain peaceful. Wabed kod kwe. Otherwise, asanteni. Erokamano uru. Asante sana. Asante sana, the president of Mawego National Polytechnic. Erokamano President mar Mawego National Polytechnic. Acha nichukue fursa hii Akao thuolo ni kendo ili niweze kumkaribisha mondo arwaki mwakilishi wa bunge jalno mochung' ni bunge la Kabondo Kasipul, mar Kabondo Kasipul, Mheshimiwa Eve Obara. jatendwa Eve Obara. Karibu sana mheshimiwa, Winj ka in thuolo na ujisikie huru sana. kendo ibedi ka in dala. Kwa wageni wote ambao wameshawasili tunawakaribisha sana, mjisikie huru. Wendwa duto te mosebiro wawacho ni mondo ubed gi kwe kendo winj ka un thuolo. Tumesema tutakuwa na wageni tofauti tofauti Wawacho ni wabro bedo kod welo mopogore opogore. kutoka maeneo tofauti tofauti. Moa kuond mopogore opogore. Wote mmekaribishwa sana. Un duto te orwaku. Karibuni sana kila mmoja ambaye ameshawasili. Duto te mosedonjo ka. Wale ambao wanachukua makulo mfanye haraka ili muweze kuchukua nafasi zenu. Jogo mago machomo chonggi timuru kamano mondo uyud kuonde mag bet. Na tulisema wale ambao wanaangalia maiti, tafadhali baada ya kuangalia tunaomba ya kwamba uchukue viti mketi. Awa kwani jogo maneno ringre Albert kusetieko to kaw kombe mondo ubedi. Asanteni sana. Erokamano uru. Nachukua fursa hii ili niweze kukaribisha mababa wa Albert. Adwaro mondo arwak wege mag Albert e kindeni. Mama mmoja wa Albert tafadhali. Min Albert moro bende. Nyanya ya Albert ama bibi? Dan Albert. Bibi ni nyanya. Dan Albert. Nyanya wa Albert upande wa mama. Dan Albert kuma min mare onyuolie. Kutoka huko Nyakach tafadhali. Dan Albert Manyakach. Tafadhali umealikwa hapa mbele. Warwaki e nyime kae. Ili uweze kusema machache kuhusu Albert. Mondibi wachie matin kaluore gi nyakwari. Na tutaomba wale ambao wanasalimia mheshimiwa tafadhali. Wakwayo jogo mamoso jodongwa. Tafadhali ukishamsalimia tunaomba ya kwamba upite kidogo. Kuse mose to mondo ukadhi. Auntie za Albert tafadhali umealikwa hapa jukwani. Weini mag Albert. Mmealikwa hapa jukwani tafadhali. Na karibuni sana mnapokuja. Asante, karibuni sana. Naona nyanya wa Albert kutoka Nyakacha anakuja. Dan Albert kowuok Nyakache robiro. Tutampatia nafasi ili aweze kusema machache kuhusu Albert. Wabiro miye thuolo mondo bendo wachie manok. Nakumbuka ya kwamba ratiba ya leo inafanywa na kanisa takatifu la Baptist Church. Wadwaro mondo waparnu ni chokruok ni
otelnwa gi Baptist Church. Na wamesema ya kwamba tuweze kuhakikisha ya kwamba saa 8 kamili wanaenda kwenye mazishi. Gikwayo wani kochopo sabore wange to gidhi iko. Kwa hivyo wale ambao mnaongea tunaomba utulivu kila mahali. Tafadhali wakwayo mondo wabed gi kwe Dan Albert biro. Alafu tena nitataka bibi wa Albert kutoka upande wa baba. Dan Albert. Karibu sana mama. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mungu ambaye ametenga wakati huu tukawa na ushirika huu, ingawaje ni uchungu, hakuna tuwezacho kufanya. Nataka nimuhimize msichana wangu kwamba tukiwa hai sisi ni wa Mungu, na pia tukilala sisi ni wa Mungu. Amshikilie Mungu awe wa kumfunika nje na ndani. Asante sana. Kwa wageni wetu, marafiki, jamii yote ambao wamekuja kumzindikisha Albert, na washukuru mno. Nataka ninene juu ya Albert. Albert ni kijana wangu kitinda mimba, kwa sababu amekuwa mkononi mwangu. Albert alipoanza masomo yake alifika darasa la 8. Na nilimuhimiza kwamba Albert, nataka usome. Aliniambia kwamba atasoma. Alipofika kidato cha 4 akanipigia simu wakiwa Mombasa. Akaniambia kwamba nyanya, uliniambia unataka nisome. Nimevuka naenda katika chuo kikuu. Nilimwambia kwamba Albert, kwa hakika utasoma. Nilijaribu hapa na pale ili Albert aweze kwenda shuleni. Alipoingia shuleni, mamake alinipigia simu kwamba haoni pesa ambao Albert anaweza kuendelea nayo. Je, anaweza kupata njia yoyote ili Albert aweze kuendelea na masomo yake? Nilimwambia mama nitumie barua zake au certificate zake. Mama alinitumia. Nilijaribu niwezavyo. Kuna kijana wetu mmoja aitwaye Karoli. Alienda kwake, nilienda kwake. Nilimwambia kwamba mjukuu wangu aenda shuleni lakini sina fedha. Aliniambia hivi: mtoto anaweza kusoma akipata pesa ya help au ya help, yes. Mimi ambaye ninafanya kazi nilikopesha pesa. Nilimuuliza nitapataje pesa. Aliniambia kwamba nimpatie huyo mtoto nambake ya simu ili aweze kumtumia message. Ilifanyika hivyo. Baada ya wiki moja, wagombo ni mondo wachung' malo president of the BCOK donjo. Akwayo ni mondo tutulie,
president wetu wa Baptisti wanaingia. Tunaomba tutulie dakika kama 5 tu. Huyo ni rais wa kanisa letu la Kibaptisti ameingia. Ni mwa mbinguni ningi na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mighty and everlasting Father, we humble ourselves again before you this afternoon. We thank you, Lord, that God, you know our lives. We thank you, Lord, for bringing us together, my Lord, to comfort together with this family. We thank you for the time that you have given us, Albert, in this life. We thank you for the congregation, the friends, the relatives, and the people that have come today, that God, they may be able, my Father, to give him the last escort in this life. Father, we commit every program into your hands, and we are praying, Lord, that, Father, allow yourself to move in this service for your glory. We love you, Father, because, God, we know where you are. My Father, there is peace and there is comfort. May your comfort come, Jehovah, and take over. We lift you, we give you glory, because, Father, we welcome your presence to be with us. In the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Nionapo amani kama shwari, hawa nionapo shida, Salama, oh, salama, salam, salama, oh, rohoni, salama, oh, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani. Sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, rohoni, oh, salama, Hello? Ne President Marwa, Mar Baptist Convention of Kenya. Wamor, kendo wagono erokamano ne Nyasaye kuom ni nafas mondo ibi iki kodwa kanyakla achiel. Bed thuolo ka in e chokruogni gi jogi temi birogo, warwaki, Nyasaye med gwedhi. Wakaw nafas ne jodala mondo gidhi mbele gi program. Nyasaye med gwedhwa ahinya. Erokamano, da Albert ne mbele gi tieko kare. Akwayo ni ji duto mawuotho gi Bishop mar President mar Baptist Church, wawacho ni nafas no wenu mar ji 10 gi joma wuotho kode, jomodong
Okay. Jomodong nyalo bede toke kama? Ntiere kombe moke toke kono? Yes. Dani, dia nyime. Kana pesa sedonjo ne Juang, baba gi nogo na simo kapok otieko dakika. Mama erokamano. Ojuang oseyudo pesa. Jowadwa, awinjo ka an kod pek sama na ayudo wach no Juang onindo. Aluonge no mondi, kendo aluonge no mos. Mos ni ung'eya. Nyaka no mos dhie sombe no manyose tieki. Mos ong'eya kapok oromo sa abiro mos penja ni da idwa chamang'o kata ise chamang'o. To adong' nono to Nyasaye ong'eyo. Ta akwayo mino Juang. Adwa ni bed machiegni gi min George. Adwa ni bed machiegni gi min George kabisa. Min George, kami wintie miwinja. Makri gi min Albert. Makri gi min Albert ubed gi moro achiel. Kik ng'at marach donje dieru pogu. Ojuang no mako piny mangima. Piny mangima Kenya ka, piny mangima. To kaka no mako piny no, kik gimoro wuondi ni ng'ato wuondi gi koma chielo. Ni gol tiendi e dala gi Albert ka. Makri gi dau ubed gi moro achiel. Ka wach moro dwa chando chunya ahinya gona simo penja to da tim nang'o wach magi an go. An aonge weche mang'eny min Ojuang. Ben nyu udak maber, ben nyu udak marach. Ta don udak maber molo kaka nyu udak maber chon. Ojuang osebet maonge idong kaka idong no. Nyasaye biro riti. An mane gima kwa Nyasaye biro riti e kona kona. An ok anyal riti, Nyasaye biro riti. Nyasaye biro riti nyaka nyathi matin moweno. Aonge weche mang'eny to dala wane nitie kama ago koguta. Koguta ma obiro kate. Ochungo fwaye ne kiwanja ka ng'ama biro wuoyo. Erokamano. Jodala wa thurwa benika gin be gichungi fwaye ne kiwanja. Owadwa biro wuoyo. Ang'eni sane biro. Kaneya kanoko bura. Kanika ochungo fwaye ne kiwanja. Erokamano ahinya ne mama mane odak go mondi e kindego duto koyudo yore mar somo. Mama erokamano ahinya. Itimo tich maduong'. Akwayo wete mondo idhane malo kaendi. Morris, thuolo ni maru bi anena. Adwaro wete te obi ane piyo mondo watiek program odich. An mawuoyo ni an Barack Ochele, an kwar Albert, wawito wuoyi maratego kabisa. Wuoyi mane nigi lek maber ne Kenya ka. To kuom awi marach, jachien okawe lwetwa. To waonge wach kuom tho. Nyasaye biro rie bade ne jaodo mondi modong' gi nyathine bende modong'. Nyathino no Nyasaye biro rito, biro yudo thuolo mondo mi okaw kare. Wami owadgi Nero mondi mantiere maduong' mondo wache wach moro. Amoso kiwanja ni Yeso pakiuru kendo. An iluonga ni Kennedy Otieno, an Nero mondi. Matin. Praise the Lord. Yes. Ambe atimo mos akawo thuolo makende mar timo mos mar tho nyamera. Mar tho nyathi nyamera Albert Omondi. An iluonga ni Rasa Sarogo. Mano nyathi nyamera monindo no. Litnwa kendo pod litnwa. Ero uru kamano. Ne kanisa duto mobiro konya ko nyathi nyamera. Jogo duto te mobiro konya ko nyathi nyamera. Aduoko nuni erokamano. Erokamano nikech ndiko wacho ni kanye kama waduto wabiro kadhie. Ok dang' awuo mang'eny to nadwa wuoyo mang'eny. Ne kuom nyathi nyamera Albert Omondi. Tada wuoyo matin. Adwa wuoyo matin nikech
Albert kowuok Mombasa nyako kuongo oraw Kisumu kuma wantiere nerege. Nyako kuongo raw makata tek machalo nade onyalo raw Kisumu motie kata dwe kapok obiro dalage. To kanyo Albert obiro kowuok Mombasa makoro sani koro enie sanduku. Albert ogona sim kaen Obambo ni nera aoro ni transport biane ira Obambo. To oro na sling 500 madhi ire. To chopo godhiambo to wawuoyo matin to nyisa ni nera an gimo mi aluongi adwaro ni mondo adhi adwar MCA kokwanyo. Kata bed ni adhi rem tadhi dwaro MCA. Oko chuno ni nyaka adhi through adhi dwaro to karem to mane kaka en. Adwaro ni mondo joko kwanyo bendo ng'e dala bende ji nitiere. Koro atimo mos ka MCA kare nodwaro ka en sanduku. Albert ne wachano kode weche mang'eny. Chieng' tich abich gotieno Albert gochona tokona ni nera in gi ni dwa pump tanyise ni to nyisa ni abiro Kisumu kanyo ka yudo nafas mondo wadho ang'iew water pump. Tapini to be in gi pesa to kona ni wabiro dhi adhiya an gi pesa biro ng'iew ni. Koro water pump no ng'iew ka ene sanduku atimo mos. Atimo mos mang'eny. Yeah. Ne wede osiepe mok biro konya ko nyathi nyamera moko duni Yesu opaki uru kendo. Aparo ni an kachung' ka an ni Albert iluonga Gino Monde Arogo kendo kata kineno picha to ni Albert. Albert ne nyathi nyamera ko an kama antiere ne ng'eyo ni Albert gi min Albert owe kama ogunyore kuom Albert mondo nyamera ni ng'ama nyalo bedo kata dalawa. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Aparo wadong' ariyo katika tika kaka jokoguta owadwa come over. Amoso ji duto te nokweuru. Mawuoyo en kwar Albert wago mos ahinya osiepe kod ji duto mobiko nyakwarwa. Wan nyakach makoguta kaka osewachi wan kod kuyo maduong' ahinya to walamo Nyasachwa mondo kel kuwe maduong' ne min Albert kod wuon Albert. Nyasaye ma jang'wono biro timo ng'wono nikech Albert oweyo dhako kod nyathi. Nying Nyasaye biro yudo duong' kuom nyathino. Walemne uru dalane mangima mane wach mawacho. Nyasaye gwedh ji duto. Ero kamano kwar Albert mantiere wayud koro ng'at jaloso. Amoso jodala gi juwelo duto mobiro konyowa ko nyathiwa nokweuru. An nyamin mini Albert. Atimo mos mang'eny ahinya. Wan kode Nairobi kwa wuotho kode ka gi ka. Lakini watimo mos mang'eny. Nyasaye mondo oket chunye kama ber. Ero kamano ahinya nyaminwa. Wakwayo ni watieko opana. Amoso oganda jo Baptist duto te ni Nyasaye ber. An gi weche ariyo madwa wacho. Adwa wacho weche kaka idwa dhi ne orwa direct. Ori adwa wuoyo kodi wuono mondi. Aparo ni en mabor miye attention mondo winj weche modwa wacho kaka jo Nyakachi. Wawacho ni kama ori nyamerwa no isedak over 30 years. Ka un koda kwe kaka engima uduto te. Eber kata rach. Wan kaka jo Nyakachi. Wawacho ni kata kokoro mondi onge tidagi nyamerwa no gi kwe. Ok bibedo ne wa mayot ka wayudo tungni kantiere e od nyaminwa kanyo. Kendo ok wabikawe mayot. Maybe samoro ne jomoko neno ni jokane Albert onge kata
nyako no onge. We will not take it lightly. Kantire any interference mabro beto gi nyamera kanyo to wabro kao wachno ma serious kabisa. Omiyo wakwayi ni kaka nyochi dak kode gi kwe, udak gi kwe nyaka chieng' maonge wach moro motungo kindu kaka nyochi dak kodgi. Maduong' en rito weche mag Nyasaye. Kendo nyaminwa wakoni ni beda gi kwe kabisa. Kantiere wach nitiere jodala u. Kendo jodala ugo ema omiyo ni bichunka. Omiyo walamo ne mwana Nyasaye mondo ubed mana gi kwe manyocha un godo chon. Kantiere wach moro kejne wawinjo tungni moko matin. Ok wadwar weche machalo kamano ori. In ng'amo luorowa to wambe nyocha waluori. And ne wamiyo time kabisa. Ne ok wadwar ni mondo wa interfere gi any program maru kaka jodala. Ing'eyo kind nyako no kata kindo mondi gi jokanegi. Omiyo wakwayi ni dhi daga gi kwe. Kantiere wach to uloso gi kwe kotamu to luongo Nere Albert mondo walosu wechego. Otherwise wadwoko ni erokamano mang'eny. Nyasaye mad gwedhu. But ne programmers wadwa wacho nu kama please. Wakwayo ni please wabeduru gi kwe. Ung'e ni manya ke wane wanyalo kata kawe mwadok kode nyaka chmo iki. So kiketwa gi pressure mang'eny manyuchako godo nyoro. Waluoro to kendo wakwayo ni wabedo gi kwe. Nyasaye mad gwedhu wono mondi bed koda kwe. Nyamera yuka beth bed koda kwe. Nyasaye mad gwedhi. Erokamano ahinya. Aparo ni watieko kaka jonyakach. Wono mondi apani winjo weche mwawacho kaka jokoguta. Weche wago kao mondo mikete pachi. Wasebedo mos kwa ore ne chenro ne. Kendo nokwadwa ni wach mora moro bedi. In makuri dongi jukumu maduong' mondo mi onyamera iyo nyathi yuora mos kiduogo chunye kich koro onge gi jal monyalo geno. Waore uru kendo wabeduru mos ahinya kuom weche manitiere. Akwayo jodalawa wabeda ne uru mos. Beda mos owadwa oserumo. Waseloso weche. Waloso weche. Ori beda mos. Jaka koth dog chien. Ma liend nyakewa. Wan gi thuolo mar wuoyo mowinjore e sa mowinjore. Wabeduru mos wadwoko chenro ne MC mondo dhi kodwa mbele. To moloyo ni wagoro kamano ne jodala joka koth. Waneno kido munyiso wa maber. Wabeduru kamano gi luor mantiere. Amen. Aeroru kamano ahinya jonyakach. Akaw thuolo ni mar rwako Dagi Albert. Ongeza. Maya dala kama yako kwanyo ka. 2, yeah, 1, yeah. Dagi Albert. 2, yes. Kasto jokakdimu mondo uikru. Wadhi miyo thuolo mar ng'ato achiel mondo wach gimoro. Yes, 1, 2, yeah. Adjust. Kapok ochopo jokakdimu. Yes, 1, 2. Check. Sound check. 1, 2. Ni moya kakdimu. Fine tune. Yes, 1, 2. Yes, 1, 2. Yeah. Check. Yes. Ni moya kakdimu jokakdimu tafadhali. Ni moya kakdimu tafadhali. Ni moya kakdimu tafadhali. Yes, 1, 2. Mid-range kidogo juu. Jokakdimu wakwanu mondo uchop machiegni ka. Check. Yes. 1, 2. Kabro miyo thuolo ng'ato achiel mondo wach gimoro matin ewi Albert. Yeah, 1, 2. Yes. Amoso jokristo no okwe uru. Amoso uno kwe uru kuom biro konya kwara. Kendo agone Nyasaye malich kamano kaka seneno jo Kenya. An gi lit ok nyal bedo na malit ahinya nikech maendi komane Nyasaye ochanone. Koro awacho ni jo kama wuoye na uru kakdhime mayuaknegi mondo odong' achiel. Okonya kendo gikonya magima gidwaro mondo atimrenegi. Ayuaknegi kendo awuoyo negi ni mondo gikonya mane yuakna nikech onge kaka biro timo ka omondi koro onge.
Mane nenda kod Nyasaye jowadwa oromo kuom Ruoth Yesu gi an be. Akaw thuolo ni marwako women rep marwa Mheshimiwa Bensuda osechopo ka. Karibu sana mheshimiwa. Akaw thuolo mondo ami kwar Albert bende wach matin. Hello? Mokwongo agone Nyasaye maduong' erokamano. Gimomiyo adwoko ne Nyasaye erokamano. Nyakwara monindo ni, apoya ni. Awacho ni duto yo en achiel. Ka somo andika moro e kitabu matinye lweta ni, tayubo neno wachni. Omiyo an bende kata kachala Ayubu. Ayubo ywak malit. Kidwaro nwang'o ndikono to yudi 14, Ayubo 14. Idhi nwang'o ndikono kare achiel kadhi nyime nyaka 5. Agone Nyasaye maduong' erokamano kuom kelo ringruok mare. Kendo obedo ka koguta makane mage. Jodala mar anyuola mar Kakoth ma nyathigi olal. Ng'euru ni sulwe no Nyasaye ong'eyo. Ang'eyo ni Nyasaye biro chiwo dwoko maling'. Ta akwayo gimoro achiel. No oganda mobiro ka. Ma koni gi koni matung' mar Albert mondo kelo. Kwe kende makwayo jodwa. Lamno urum na kwe ma Nyasaye ma jang'wan obed kodwa gi kwe tielo mobiro ka. Mane nenda kod Nyasaye oromo kuom Ruoth Yesu gi an bende. Erokamano ahinya. Akaw thuolo ni mar miyo jokak dimu. To sama jokak dimu biro, representative moya Pumwani University, wakwani wamiu nafasi ka. Wale ambao wametoka Pumwani University tafadhali tumewachia jukwaa. Jokak dimu kamora mora mauntie, wakwani mondu chopka. Jokak dimu kamora mora mauntie nengech program di malo, samoro kang nud nafasi moro. Koro wakwa jokak dimu kamora mora mauntie, mondu chop machiegni. Pumwani University, one representative tafadhali. Pumwani University tafadhali tumewapatia nafasi. Pwani University tumewapatia nafasi. Pwani University tafadhali nafasi. Jokak dhimu wakwani mondo bed machiegni mondo watim chenro kaka nopange. Ochewa moya Kabuoch wakwani bendu chop machiegni. Ochewa moya Bondo, ochewa moya Konyango, ochewa moya Kamai, ochewa moya nyaka Chosotieko. Wakwani bed machiegni mondo orachiel on behalf of Ochete. Comrades power. Comrades Ra. Comrades Achu. Comrades power. Stop killing. Stop killing. We urge you to all come here. We will do it in an organized way with some decorum in respect of our befallen hero Albert Omondi Ojwang. Karibuni sana. Comrades. Organization. Relax. You can't kill us and limit us. Please. You can't Now, kill us and limit us. we'll do it in a more civilized way. From this side, relax. Comrades power. Comrades Ra. Comrades Timim. Comrades Ra. Stop. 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 Now we are sending our condolences to the family, to the larger Rachuonyo for losing one of our own. Albert is one of our own. Zanujaj is one of our own. We are deeply saddened by this. It has caught us by shock, and we had to come and condole together. Otherwise, we have the leadership of Pwani University here. By name Samogalo Elvis, Secgen Emeritus. With me here is Omolo Charles, who will in turn introduce the president. We got two presidents here, and
one wise man by the name Kennedy Owaga will also say something, then we just leave. Otherwise, Alberto, don't sleep. Don't sleep. Hold them to the ball. Don't sleep. Comrades power! Comrades power! Comrades actu! Comrades ria! Alberto power! Alberto power! Power to the people, power! Power to the people, power! I am Omolo Charles Ochola. I'm the chairperson, Pwani University alumni. And right now, in front of you are the comrades of Pwani University. Comrades, power! Power! We are saying that Alberto's death shall be the final of its kind. No more death shall happen for a comrade under our watch. Comrade, power! Power! Comrades, ria! I was the organizing secretary of Pwani University. I have the organizing secretary who was in charge of academics, and former president, Mr. Owaga. You will introduce the former president, Mr. Abner. Comrades, ria! Comrades, power! Act 2! Comrades, power! Comrades, power! Power! Sitasema mingi. Nikech gik mang'eny osewachi. Wan gi lit mang'eny e chunywa. To kuom mano, I would want to send this strong message to the working government. They told us that there are no walls in Homa Bay, and our brother had to travel all the way to Nairobi to hit his head on a wall, a police cell. So we are planning a date with the police, and we are going to hit our heads on the wall until that justice shall be found. Comrades, power! Comrades, power! Giwacho gani pile pile ng'ama luor tho 99 times kapok otho the actual death. We are not going to sit down and see us die. Comrades, power! They might kill some of us, but they cannot kill us all. Comrades, power! Allow me invite Abner War, who will be taking us over. Oh, before then, let me introduce a wise man Dome, who will be introducing the president. Welcome, Mr. Kennedy. Comrades, power! Comrades, Comrades, power! Comrades, power! Wan kaka Pwani University fraternity wabiro kaka wuono wangelit kabisa. Kuneno wenge wa okwamor. Gini winjo kwacho ni these people should stop killing her. Koro number 1 an mana weche mokado wacho ariyo number 1 adanyiso aipoa. Tho maro juang kawuono investigation maro juang kik gigika. Aipoa adwana ni jok manobedo including the complainants and everybody obedo booked. All the people who took part in the Gomaro Juang, one ni case ni kawuono kothoka. Number 2, gik mang'eny osewachi. Gik mang'eny osewachi. Adwa kwayo jok mobiro liel ka. Kik wiwa wil gi family maro Juang. Kawuono kata tok yiko, kauru thuolo mondo walimuru familia maro Juang. Adwa ni gino timre in a more civilized manner, and one of the president maponi machon tadwa ni kapok aluonge oluong no nyaka chiel mondo gino at least wabed gi gender balance. Koro wan gi nyaka chiel ka nyako ma very powerful anana mie thuolo eka mi abna nyako ni be pok onyuom koro bang'o nyana maka kutimo. Wadok dwero kamano. Nyaka wachi. Comrades, power! Power, power! Comrades, power! Comrades, ria! Alberto, power! Alberto, power! Yeah, so kawachung karkai kaka Pwani alumni and the comrades, we are very hurt with the demise of our brother. Very painful with our leaders. Lit nuwa kendo wayuak. Ni joge wa mawanogo very painful. Kono wakwayo na jamantire above, especially the IPOA uinyowa oguti tiju. So the government in power,
We are very disappointed. I'm very disappointed and very disappointed. You can't kill us. Huh? Barely 30 years and you are killing us. We are dying. Let me talk. I want to talk. Yeah. You can't kill us like this. Huh? Alberto, we are nothing Martin. Can you don't kitch? Stop killing us. The government stop killing us. Comrade power. Comrade power. Power. Stop killing us. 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 So the final thing that I would like to say, our president of Kenya, we are looking up to you. You are our leader. You need to protect us. You need to protect us from these killers. What are you doing? You have the pastor in your house. Can you pray for us? Can you protect us? That is all I can say. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Introducing the former chairman, Mr. Abner. Comrades power! Power! Comrades Tuliazi! Comrades Tuliazi! Tuliazi! We want to record our utmost condolences to this family for losing Albert. And that one we say with a lot of pain as former comrades and comrades of Pwani University. We want justice to be done. And for this, Lagat must do what? Lagat must do what? Lagat must do what? He must resign unconditionally. Not telling us that he has stepped aside, yet he is the main complainant into this issue. We are not going to rest. What you saw in Nairobi, we are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Comrades Papa! Comrades Ria! Comrades Aktu! Comrades Tuliazi! And I want to say this with a lot of pain, that we cannot entertain any politician in this platform. We are not. You can't tell us that when one of our own, who is a normal Kenyan, dies, you take almost 1 hour or no more than 24 hours, even before sending condolences. Now you are present here and you want to mourn with us. We want to reject this. We are rejecting. Comrades, reject! Comrades, reject! Comrades, reject! Thank you. Comrades power! Thank you so much. That was Pwani University. Comrades power! Comrades power! I want to also send my condolences to the family. And I want us to come here. Comrades power! Comrades Tuliazi! Comrades Tuliazi! I want to remember Albert, a comrade that we knew. Onge ngamabala Senego. Onge ngamabala Senego. Onge ngamabala Senego. Asanteni sana, asanteni sana. Onge ngamabala Senego. Onge ngamabala Senego. Asanteni sana. Aka uthuolo ni marwa ko wuone Albert. Owete gi baba Albert. Wakwanu chop mbele ka. Mine Albert bende. Wakwanu chop mbele ka. Mondo ng'ata chielo wuoye jugi. Wuone Albert. Mine Albert. Mora mora mantie machiegni. Aunties Albert. Aunties Albert be wakwano chop machiegni weini ne. Wuone Albert mora mora.
Akawo thuolo ni kendo be mar rwako ochewa mowuok Kabuoch, ochewa mowuok Sakwa, ochewa mowuok Konyango, oche mowuok Kamai, gi oche mowuok Nyakach. Warwako uka kabisa ka untie machiegni, unyalo bira mondo ng'ata achiel owe Jumaru. We Albert be aneno koso chopo ka? Wabro miye thuolo mondo wach gimoro achiel ewi Albert. Ni welo, wede kod osiepe, mobiro konyowa ko Albert, amoso uno kweuru. Hallelujah. Agoyo ne Nyasaye erokamano kuom thuolo maloso mar odiochieng' ma kawuono ni. An nyinge na iluonga ni Roslyn Akinyi Opiyo. An ema luwo wuon Albert. Ok anyal wacho mang'eny ahinya ewi Albert nikech en gima wacho tek, ok oyot ahinya. But wakwayo Nyasaye ma jang'wono maneno. En moneno gik moko duto manie bwo lowo, manie i pi, nyaka manie kor muya ma dhano ok nyal neno. Ni Nyasaye nowacho ni en emochulo kuor. Emomiyo an weche duto anyalo mana weyo ne Nyasaye. Nikech erouru kamano. Min Albert. Mokwongo, amoso ji duto wede kaachiel kod osiepe, kamoro amora ma gintiere, nokweuru. An min Albert, kendo an nyamin Albert. Albert, ma e sikul ma wakwongo wachako kode. An ema namako lwetena bet japite, ma wabet kode kae. To tho nyathina ni nobuoga, nikech Albert ae tin-ne ok kiny ng'ato, bok yany ng'ato. To gimotimore ni pod awuoro, kendo lit nikech Albert ne en mana nyathi mamor, kata ka idongo ne nodongo komor to hero ji. To gima polis otimonwa pod lit ne chunya nyaka sama chalo kama. Omiyo Albert kama intiere no, baba kikinindi, kendo chung ting' wi malo nyathina, chung wi osiepa. An gi jodalawa mobiro konya kowo wuoyi matin. Akwayo ni kamoro amora ma gintiere gichunge mondo gifua. Jodalawa gichunge mondo gifua, moko ni moko be ni tend machielo makocha cha. An gi nyaka joma noa Kajulu kaneya, kano winjo wach nyathini ne litnegi kendo gintiere tend mapiny makocha chande. Mad Nyasaye gwedhu. Erokamano mago mine Albert. Akawo thuolo ni kendo mar luongo oche ma wuok Kabuoch, ma wuok Bondo Sakwa, Konyango, Kamai kod Nyakach. Ka gin machiegni wakwani mondo ubi abiya ka, oche ma wuok kuonde maluongo go, akwani mondo ubi abiya ka mondo wan owuo on your behalf. Kenda ka thuolo ni kendo mar luongo oche mag aunties mag Albert, Rai, Kowuor, gin bende wakwayo ni gibed machiegni owuo on behalf of others. Karibuni sana. Erokamano. Mokwongo ok wabi wuoyo mang'eny, but kech kaka osetimore en gima lit ahinya. Ka gimiwache mang'eny onge, abro kwayo joka Buoch mobiro mondo wakug yorwa kama untie chungane umalo mondo fua joka Buoch. Erokamano. Ano kabiketho time nikech abro miyo or thuolo mondo wach matin kuom wuodore mosewewa
Erokamano, Nyasach kwe mondo gwedhu. Hallelujah. Ruoth opaki. Mokwongo adwoko ne Nyasaye erokamano molochonwa kendo tayowa ma wachopo ka. Wachni kanyicho donjo kuoma nabedo gi buok maduong'. To gima adwa ng'iso joka ochena gikaw kwe mar Nyasaye giket e chunygi. Kendo ka Nyasaye oyie to bed jaka korgi. Kendo wach maduong' ma chaka wacho noganda duto mochopo ka umed lemo ne dala jaduong' Opiyo. Mago kende manyalo weye mbeleu e nying Ruoth Yesu. Erokamano ahinya. Akawo thuolo ni mar rwako welo duto mosechopo ka, wageni ambao wamefika wote mmekaribishwa sana na mjisikie huru sana. Nachukua hii nafasi ili niweze kukaribisha human right activists. Anaitwa Stephen Obondo. Tafadhali Stephen, dakika moja umepewa. Stephen Obondo, dakika moja umepewa. Nyaima piny manoimo Tom wuod Mbuya, piny ni nyaima, piny ni nyaima, piny ni nyaima. Nyaima piny no imo Odhiambo wuod Mbae, piny ni nyaima, piny ni nyaima, piny ni nyaima. Kara gimichamo e mari modong' no to kik igen. Michamo e mari modong' to kik igen. Friends, our leaders, and all those who have come to a send off Albert, I want to take this opportunity to pass my holy to everyone. My name is Stephen Obondo. I am a cousin, resident of Siaya. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate no corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumrang ayuare aye chigech emerungetato asama mabati aliaye chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko mbabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone is being murdered. So in this case of Albert, people have come together
together in solidarity with the family to say enough give us freedom of speech, but after speech, freedom after speech. Freedom of speech, but denied us freedom after speech. And then they said, any privilege, if you like history, you will find that the cage started as a police cell. So they were home because they were innocent. So they said, police cells are not. Let us now upgrade this cage into a prison. And because for one to be taken to a, what we want to do is to come with something called detention without trial. Detention without trial. So in short, what I want to say is that the ones who told us that the current constitution is a solving problem constitution. So all we want to see and to do is that leave everyone to read the constitution and understand it on its own. It is like Kenyans have realized that the current constitution has all the formulas of castrating a wild government. And that is why anytime Kenyans feel that their rights are being infringed, they are brave enough to walk and touch the government's underwear in a broad daylight. So what I'm saying is this: we are not afraid of anything. We are not afraid of anything. Death is a painful thing. All you are doing is that you are trying to show us that any free man who is talking truth must have a short lifespan. But people are not afraid. That is why we talk without masks. People of this country are not afraid to talk the truth, because it is only the truth that sets people free. Jothurwa, awacho kama, an jogi no nyisa ni ng'ama adiera ngimane tin. Tabende na awacho nigi ni sama wacho adiera to kata ngimano ok obadha, nikech ang'eyo ni wan gi gimiluongo ni activist. Akaw thuolo ni mar luongo Kane Meshak jo sasa. Kane Meshak moya o sasa. Thuolo en maru. Ka un machiegni tichunga piyo piyo tichope platform ka. Ne wendwa modonjo kapok nwawacho negi. Wan gi cho kacha mar joma mine mokwongo, kasto cho machielo mar joma chuo. Wan gi cho bende mar VIPs e toke kae. Kane Meshak kaonge, akaw thuolo ni mar rwako welo mopogore opogore. Jokupet mosechopo ka, mmekaribishwa sana. Wageni kutoka Malindi mmekaribishwa. Wageni kutoka Kilifi, wageni kutoka Mombasa, wageni kutoka Kabuoch, Kabondo, Kakdimu, Nyakach na mahali popote mmetoka, karibuni sana na mjisikie huru na mjisikie nyumbani. Nilisema hapo awali ya kwamba kanisa takatifu ambayo itahakikisha ya kwamba ratiba ya leo imepangwa jinsi ilivyopangwa ni Baptist Church of Kenya. Wako hapa na dakika chache watakuwa wamefika hapa.
hapa na ibada itaanza jinsi ilivyopangwa. Kane Meshak Osaure urute. Amoso uno saure te. Osasa mane kiwanja pinywalo kanyo chungane malo. Osasa mane pinye kiwanja kanyo chungane malo kane misak. Kata mane kono chung malo uru wonduru bedo pinjo ne ung'eny chunguru malo. Aduogo erokamano kuom timo wendo maber momiyo nyathiwa ni oyudo omiyo wawendo welo mang'eny machalo kama. Nyok ang'e ni welogi nyalo donjo e dier dala onyarwa ka. Wan wabiro ywago migokwa. Kendo wagone Nyasaye erokamano kuom chung' e dier dalani. Watimo mos ahinya kuom nyathiwa opoyowa gi wach kendo litinwa malich. An chiner misak modong' achiel. To nerege ni kae te jogo nitie ka te ok gionge. Giling' ei kiwanja. Kare ne ubiro ywago ng'a? Ang'o mane okelo sasa? Awacho adier. Omiyo atago mos makende ne waya. Wayo bed gi kwe kata misako. Nyanya kach bende obed gi kwe. Jaodo bed gi kwe. Gik moko duto otimore e piny te. Ok ne wan kendwa kata ne ok gin kendgi. Lamne uru dala misak kod waya. Umigi ekwe mar kar kende. Wene guru mana Nyasaye. Wan Nyasaye mwawenegi. Onge gimwa nyalo wenegi. Eruru. Amoso e nying Ruoth. All you are doing is that you are trying. Yopangwa. Kane Meshak Osaure urute. Amoso uno saure te. Osasa mane kiwanja pinywalo kanyo chungane malo. Osasa mane pinye kiwanja kanyo chungane malo kane misak. Kata mane kono chung malo uru wonduru bedo pinjo ne ung'eny chunguru malo. Aduogo erokamano kuom timo wendo maber momiyo nyathiwa ni oyudo omiyo wawendo welo mang'eny machalo kama. Nyok ang'e ni welogi nyalo donjo e dier dala onyarwa ka. Wan wabiro ywago migokwa. Kendo wagone Nyasaye erokamano kuom chung' e dier dalani. Watimo mos ahinya kuom nyathiwa opoyowa gi wach kendo litinwa malich. An chiner misak modong' achiel. To nerege ni kae te jogo nitie ka te ok gionge. Giling' ei kiwanja. Kare ne ubiro ywago ng'a? Ang'o mane okelo sasa? Awacho adier. Omiyo atago mos makende ne waya. Wayo bed gi kwe kata misako. Nyanya kach bende obed gi kwe. Jaodo bed gi kwe. Gik moko duto otimore e piny te. Ok ne wan kendwa kata ne ok gin kendgi. Lamne uru dala misak kod waya. Umigi ekwe mar kar kende. Wene guru mana Nyasaye. Wan Nyasaye mwawenegi. Onge gimwa nyalo wenegi. Eruru. Amoso e nying Ruoth Yesu ni Ruoth opaki. Dhe mang'eny chunywa lit nikech wawito thuon dala Meshak Opiyo. Ang'eyo ni thuon nindo idhi ike, but Nyasachwa to ok onindo. Kamonegi e thuon. Jaduong' karibu. Basi ne anyuola wede kod osiepe mobiro konyowa onyuole dagi emoae. To osetimore. To kata obedo ni litnwa kamano, to ok wanyal wacho weche mang'eny nikech Nyasaye omed gwedhogi, omed konyogi, omed gi ngima. Dipo ka chieng' moro giting'o kar ojwang' malo. Erouru kamano.
Woloni mondo mi awuo kodu matin. Wan Kabondo kendo wan kaneyo mar wuon Albert. Ka wang wawuoke kata ka wang ji wuoke to Nyasaye mwaket kaendi en gima osetimo to linwa ahinya kabisa kendo linwa mana ahinya to onge gimoro amora monyalo timo. Kama obiro dong kaendi ogwedh wuon Albert gi nyamera bende Nyasaye ogwedhi. Onge uru kamana ahinya magi e Kabondo go ok dang owuote uru kamana ahinya. Erokamano ahinya jo Kabondo. Odhiambo Ojira wakwani mondisud mach. Odhiambo Ojiro from Nairobi. Wakwani B kar VIP Kamatin for some consultation. Haka utuolo ni marandova program ne kanisa takatifu Mar Baptist Church officially. Akaw nafas mondo agwero kamano ne Nyasaye mosemiyo wang'uono kod thuolo mondo wabi ka wako wadwa Albert. Kaka kanisa mar omiyo wan kaka kanisa kendo wamor gi judo temo biro mondo konywa kowe. Ne walando gokinyi no bedu gi kwe mondo wami wakowa wadwa just an machung' kae ni iluonga ni Reverend Tom Onyango Ateto. Anayesimama anaitwa Reverend Tom Onyango. Ano Basia Masuba. Mkuu Suba. Nyasaye ng'wono mondo mi atachok ng'ama loko na iluongo ni ng'a? Anayetafsiri anaitwa Jonathan Abongo kutoka Kisumu. Nyasaye madimi ng'wono. Wadwa dhi mapiyo saa achiel mondo watiek program mar kanisa. Nataka tuende kwa haraka. Tawadan mondo wakaw thuolo mondo waude chorus achiel. Tungependa tupate chorus moja. Ka wachung' te. Tunaposimama wote. Ka wapako Nyasaye. Tunapomwabudu Mungu. Kendo luongo jo praise and worship. Nataka niwaalike wale ambao ni waimbaji. Biuru ka piyo piyo. Kwa haraka. Wer achiel. Tupate wimbo moja. Machiek. Fupi. Mondo mi wabed gi nafas makende. Ili tuweze kuwa na nafasi ya kipekee. Mar timo migawo mamoko. Ili tuendelee na shughuli zingine. Kendo wamor ni ji duto mobiro ka. Tunafurahi sana kwa wale wote ambao wamefika. Mondo wakuka nyakla gi dala no chandruogni. Kuomboleza pamoja na jamii hii. Miyo ka in ka. Ukiwa hapa. Gimoro nyalo timo. Chochote unaweza kufanya. Obed gima nyalo kelo kwe ne dala ni. Iwe ni kile ambacho inaweza kuleta amani katika bomba. Kendo tim gik moko maber. Achiel. Upate wimbo moja. Machiek. Fupi. Nyasaye madigwedhu. Mungu awabariki sana. Yes. Hallelujah. Piga makofi kwa ajili ya Yesu jamani. Pokea sifa. Tunakuinua pokea sifa. We Baba, pokea sifa. Baba unastahili Baba, pokea sifa. We Baba, pokea sifa. Pokea sifa. We Baba, pokea sifa. Una Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Wewe peke yako wastahili. Baba, pokea sifa. Hakuna mwingine kama wewe. Na Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Mungu wetu wa mbinguni, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Inua mikono ndugu. Nyasaye madugwedwa ahinya. Mungu wabariki sana. Pod wabro pako Nyasaye mang'eny. Bado tutazidi sana nikech wan gi nafas mar weyo ne Nyasaye nafas. Kwa sababu na nafasi nzuri ya Mungu. En jahocho mabro hoyo wamolo gimoro amora. Yeye ndiye mtuliza kila hali. Beda kwani bede kendo. Hebu uweze kuketi mahali ambapo ulikuwa. Wabro pako Nyasaye machiek e saa achiel. Tutaweza kufanya hivyo tena mara nyingine kwa eng'wono mar Nyasachwa. Katika uwepo wa Mungu. Adwa kawo nafas makende. Nataka nichukue nafasi Monda luong our Hebo moderator ma South Nyanza. Niweze kumuita moderator wetu wa South Nyanza. Reverend Eliazar Wambo. Reverend Eliazar Wambo. Mondo tim ng'eruok ni welo mosebiro. Aweze kujulisha na kutambulisha wageni waliofika. Samotimo kamano. Anapofanya hivyo. Kisumu community church man gikwaya. Wale ambao kutoka Kisumu kwaya. Muwe tayari. Jo Sienga gijo Ngera machiegni. Na wale wa Sienga na Ngera wa karibu. Ai bit machiegni. Na wale wengine waliosalia. Basi timu kamano mondo wawinjo Nyasaye chon. Tuweze kumaliza mapema tufanye Mungu. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wherever you are, you can just wave up your hand as we glorify the name of God. Unaweza kupungia mkono hivyo. I know some moments are very tough. Najua kwamba kuna wakati ambao inakuwa mgumu. But we know that the Lord is here. Lakini najua kwamba Mungu yupo pamoja nasi. So once again, just wave to me from where you are. Mara nyingine tena uweze kutupungia mkono mlipo ulipo. As we show solidarity to the name of God. Tunapoonyesha umoja mbele za Mungu. The one who has given us this day. Ambaye ametupa siku hii ya leo. As you have been told. Jinsi mlipotambulishwa. My name is Reverend Eliazar Wambo. Kwa majina jinsi yanavyotaja. The regional moderator for South Nyanza Baptist Regional Convention. Mkuu wa regional wa South Nyanza. I want to say that Albert nikakusema kwamba Albert was one of our members. Alikuwa mmoja wa washirika wetu. Because South Nyanza Baptist Regional Convention. Kwa sababu South Nyanza Regional Convention stretches between Homa Bay County and Migori County. Ina upana mkubwa hadi Migori na Kisumu. And so as a convention, kwa hivyo basi kama convention it was worth that we be here. Ilikuwa inastahili kabisa tuwe hapa. So that we can condole together with the family. Ili tuweze kuomboleza pamoja na jamii hii. I want to say this is a very painful death. Nataka kusema kwamba hii ni kifo cha uchungu sana. And we also stand as a church. Nasi kama kanisa tunasimama kidete. To condemn killing. Tuweze kukashifu. Because even the Bible itself hata hivyo basi Biblia inasema says thou shall not kill. Kwamba msiue. So whoever is killing, kwa hivyo basi yule anayeua is doing contrary to what the Bible is saying. Anafanya kinyume na maandiko takatifu. And so we also as a church, basi nasi kama kanisa, it is a painful moment for all of us. Ni uchungu mkubwa sana kwetu. But we have to come together. Lakini lazima tuwe pamoja. So that the name of the Lord can be glorified. Ili kwamba jina la Mungu liweze kutukuzwa. I want to request in a very, very special way. Nataka niweze kuomba kwa njia ya kipekee.
to just do a short introduction tuweze kutambulisha so that you get to know who is here. uweze kujua ni nani yuko hapa. As you have been told, it is the Baptist Church of Kenya Vile mlivyotambulishwa kitambo kwamba ni kanisa la Kibatisti that is presiding over this function. ambaye itaweza kuelekeza mazishi haya. And I want to say that we are privileged tuna furaha to have the national president for the Baptist Convention of Kenya. Na rais wetu wa Baptist Convention of Kenya pamoja nasi. Somebody help me celebrate Reverend Dr. Bernard Obuya. Tuweze kuweka mikono zetu pamoja tumkaribishe mkubu. I don't hear celebrations from Rachuonyo. Kama watu wa Rachuonyo wameweza kupiga shangwe. Because Obuya is a son of this land. Kwa sababu Obuya ni mwana wa humu. Somebody give the Lord a mighty praise because that the president of the Baptist Convention of Kenya is here together with his team. And wherever you are, my president, now feel at home. Somebody celebrate the name of Jesus. I also want to say that in our midst, I know the president will introduce the national team that has come with him. But as the regional moderator, if you are serving at a national capacity, the president officially identifies you. Tumpige Bwana Yesu makofi ya kilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. I feel the presence of God in this field. Much as we are mourning, but we have a God that we can trust. And that is why we have come as a church, so that we can plant hope in this family. And may the Lord help us as we continue. I want also to say in a very, very special way that I recognize the presence of Baba Albert. He is a man that I know and I love. Meshach is one of our leaders in the region. So Meshach, we have come as a region to condole with you at this very difficult time of your life. And so wherever you are, please, I want you just to appreciate the Lord because of the life of Meshach. You never know what this man of God is going through. But we know he who is holding him. Have courage. The Lord is on your side, and you shall overcome, because your Lord liveth. Let me also feel the presence of Meshach's mom and wife. We are condoling with you. God bless you so much. I also want to say in a very special way that they are Baptists in this field. Before I welcome or I show the presence of my pastors and leaders here, if you know you are a Baptist, wherever you are, just rise up. You're a special person in this meeting. Pigia Bwana Yesu makofi ya kilo. We will celebrate because we celebrate a life that was lived for the Lord. I know it can be very painful, but we have our God, we shall overcome. And that is where we draw our joy from. Allow me also to say that we are pastors in this meeting. If you know you are a pastor, you are serving with us, just rise up and wave to us from where you are. May God bless you. You are such important persons. Let me recognize the presence of overseers who are here. If you know you are an overseer, rise up so that we can celebrate you. Tuwapige makofi mazito sana. In a very special way, we recognize the team led by Reverend Tom Ateto. These men of God have lived here because of this problem.
sababu ya shida And hii. God bless you because of the work that you have done. Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo umefanya. I have regional leaders who are here. Niko na wale ambao ni viongozi katika regional. If you are a leader, we are regional leader within South Nyanza Baptist Regional Convention. Kiongozi wa region ukiwa hapa. Just rise up and wave to us. Simama uweze kupeperusha mikono. Help me celebrate them in the name of Jesus. Nisaidie niweze kucelebrate. God bless you from where you are. Amen. I also want to say nataka niseme hivi that we have sister regions. Tuko na region ambazo zinakaribiana nasi. Just next to us is Central Nyanza Baptist Region. Tuko na Central Nyanza Baptist Region. And I want to recognize the presence of my co-moderator here. Nataka nitambue uwepo wa yule ambaye ni mjakazi wetu. This mighty man of God, you can come over. Mtumishi wa Mungu. Celebrate Reverend Alex Matubachi as he comes. Alex Matubachi anapokuja. Let us know comrades that have come with you from Central Nyanza. Tumekuja na wewe kutoka huko. Asante sana, sitachukua muda mrefu. Ukapika uthulo mang'eny. Nataka tu niwasalimie popote ulipo. Wave unto me this way. Thank you so much. I'm Reverend Alex Matubachi, as you have heard. I'm taking care of the region of Central Nyanza. That is Kisumu and Siaya. Kisumu na Siaya. We have come to stand with the family. As my co-moderator have said, the churches under Central Nyanza and under the regions, there are very many. And we are a total of 500. I want also to say to our president, ambaye amechukua nafasi kukuwa na sisi hapa, karibu sana nyumbani. Wapendwa, sisi kwa Baptisti tunaita president, si president wa Kenya. We have a structure of overseers, moderators and president. Our president is our archbishop and is here with us. We reckon his presence in our midst. And we as presiding bishops at the regional level, we have come to stand with the family of Meshach. Mzee Meshach is my friend. He's also in a class that I was teaching ministers. We have our Bible school in Oyugis. And he was in that class that I was teaching. And that one tells me that he was a man who was taking care of his family in a good way. We have come to stood with Mama, together with the wife of our son Albert. And we believe that God is the only person that is going to quench whatever is happening in their hearts. Let me just, because of time, arise up my ministers that I came with from Central Nyanza. Msimame tu nyinyi. Nyinyi ndio baraka, nyinyi ndio mmenipatia hii kazi. Tuwapokee na makofi watu wako kwanyo na everybody here. Thank you so much. With me niko na viongozi even from Western, Reverend Tambachi. Asante sana kukuja. God bless you for coming. Tuko hapa pia na national leader wetu, our small boy ambaye anafanya kazi kwa East Africa. Apple or Lodge. Yuko wapi? Wherever you are, very quickly because of time. Thank you. To let us receive our son. Usikange haraka ukisimamishwa. Tumpokee na makofi. Asante sana kukuja. Amen. Hao ni majenzi wetu ambao wamesoma na wanatupeleka katika njia mzuri. Our president, Mungu aweze kuinua hii familia. Mungu afanye neema. Tuko hapa ili tuweze kusindikiza, tukijua kwamba Mungu atasimama na hii familia. Na watu wa Central Nyanza, asanteni sana kukuja. Mungu awapatie nguvu. Mungu awajalie kwa sababu mmesimama na hii familia. Mzee Meshach, simama imara. Umepitia mengi. Sisi kama kanisa tumejua. Umekuwa kwa hii process. Nilikuwa hapa the other day, ukanipatia mbuzi. And you are a good man. But tumejua kwamba Mungu atakusimamisha. Akupatie nguvu na nyumba yako yote. Wapendwa, mimi sitaki kusema mengi. Tumekuja hapa tuweze kufanya ibada. Na rais wetu yuko hapa, anataka kuleta neno ambayo tuweze kujumuika pamoja. May God encourage our spirits as we stand together. In Jesus' name, shalom. Let me shout of amen in the name of Jesus. Somebody celebrate Jesus. Let's just wave our hands from where we are. Tunaishi kwa neema. And thank you, Reverend Alex, for those one.
words. Asante sana mtumishi kwa maneno hayo. I know we have our national leaders here. And different kind of leaders. Na wengine tofauti. We just feel their presence. And we let them, we tell them that they feel at the feet of Jesus. Waweze kufika katika msalaba wa Yesu. I know very well as I'm going to welcome a praise and worship here. Najua vizuri sana kukaribisha praise and worship. One, as a pastor. Kwanza kama mchungaji. And second, as a parent or as a father. Ya pili kama mzazi na baba. Some situations are very painful. Kuna hali zingine ambazo ni ngumu sana. And the issue of Meshach. Na hii hali ya Meshach. Whatever is going through as a parent. Kile ambacho anapitia kama mzazi. What happened to Albert? Kile ambacho nimfanyikia Albert. It was not just a national issue alone. Kwa jambo tu la kitaifa peke yake. This is an international issue. Hili jambo la kitaifa kwa jumla. That tells how much ambayo inaonyesha jinsi people had expectations with Albert. Watu walipokuwa na tumaini kwa Albert. But let me tell the family that. Wacha niwaambie familia hii. All is not lost. Chote hajapoteza. Our God will ensure Mungu wetu atahakikisha that whatever was put in the line of Albert, kile ambacho kiliweka katika njia ya Albert, will still come. Bado itatimia. Because nobody can block what the Lord has purposed for someone. Yule anaweza kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia. And so as we take heart, hivyo basi tunapoomboleza, we have our hope rooted in the Lord. Tuko na tumaini wetu kwa Mungu. And as a church we tell the government, na kama kanisa tunaambia serikali, that do your work. Fanya kazi yenu. To protect the citizens. Kulinda wananchi. Because we know so sure. Tunajua kwa hakika. That we all do one thing. Sisi wote tunatenda kitu kimoja. To ensure that the people are built up. Kwamba watu wameweza kuinuliwa. And may the Lord continue to bless us together. Wacha Mungu atubariki kwa pamoja. I want to welcome the praise team. Nataka nikaribishe wale wenye kuwa na kwaya. So that we can praise the Lord. Waweze kutuimbia. As we are going to do that. Tunapoenda kufanya hivyo. I will just usher them to come. Just come over, please. Wanakwaya kujeni. Just come quickly. Hebu mje kwa haraka. Praise and worship tafadhali. Praise and worship. Just come quickly. Wale wasifa kujeni. Karibieni kwa haraka. Muda sio wetu. May the Lord bless you as you come. Mungu awabariki sana mnapokuja. Hallelujah. Hallelujah. Chunga malo itie di kamora mora ma intie. Wadwa ni wamiel ne Nyasaye. Amen. Hallelujah. Aregona Yesu lweti kata kami beteno. Bagana Yesu bati motegno. Asa yuda Wanda maradea wasigu malawa kano yuda kendo Wanda maradea wasigu malawa kano yuda kendo Asa yuda Wanda maradea wasigu malawa kano yuda kendo Wanda wasigu malawa kana yuda kendo Rwanda hasayuda Rwanda maradiera wasigu malawa kana yuda kendo Rwanda wasigu malawa kana yuda kendo Rwanda asayuda ajuka mada wasigu malawa kana yuda kendo
pokane kirabi pile pili kedona amina yo pile pili lochona sama wasikane no chokore tura tego sibane no loyogi isate matunga malo osiepa isewiro yangi momanyie pokane ni Yesu talime pokane ni Rabi pile pili kedona amina yo pile pili lochona sama wasikane no chokore yasura tego sibane no loyogi isate matunga malo osiepa isewiro yangi momanyie iseu makona buomeni adiera Maria mkuot kona kupana ichiko malaika nirito ya yakuono isenyisa erani ratego ini aloto pile wan parboko itiwa bende na elwe katakale tupoto imageyo madwele nyakora iseu makona buomeni adiera Maria mkuot kona kupana ichiko malaika nirito ya yakuono isenyisa erani ratego ini aloto pile wan parboko itiwa bende na elwe iseu makona buomeni adiera Maria mkuot kona kupana ichiko malaika nirito ya yakuono isenyisa erani Hello? Wawebi, wera chiel, makoro kudhi. As. Beatrice, wera chiel. Hello, Beatrice pio pio. Haya. Boca no ango, camarón mocodia.
As an Indian coach, and obviously you were a former Indian coach, do you mention those collapses between tests? Because beautifully clipped and all the way to the boundary in a hurry. Edged between second slip and gully, and that will go away to the boundary. More frustration for Woakes. And that will be 50. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri go busongo iyo eranye neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Slovakia ni nyagitari yekerero asumu cyubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashin chekerero abwasi bwatabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koirana gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashin Chikerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ense